Wach mar protocol, ere kaka joma loso chenro mar rwako josiasa onego oti gi lai moro mowinjore e liete ma wan go ma koro kik nere ni nitiere piem moro nikech Oruba kanyo nitie Suna West dala Mheshimiwa Masara ng'ama onego bed ni luongo wadgi ng'ama onego bed ni loso mogik nikech mano bende en mbaka mane gore e ywaruok ni gavana kachako kodi. Victor, wa agoye matin nikech ang'e ni nitie chuny wach Yes, chuny wach biro. ma jopiny rito Yes. gi liyo. Yes. Wach mar siasa. Yes. Mwadwa ni wadonje mapiyo. Koro ma yie na awache momiyo ineno awacho awacha matin e wach Migori ni chien kacha. Ipora pora wiye. Mondo wayud thuolo maber. Nikech Yes. weche Migori ng'eny. Lweny ni ok ochakore gi Masara Gochilo. Nwaneno ndalo mane Obado ne gavana. Ndalo moko ne gigore mano odada dada nyong'o e bwo kombe. Inyalo paro. Weche mang'eny ma ok adwa donje. Gima duong' mantiere ni protocol nitie. Jotelo nyaka mi luor to kapok omiyi luor nyaka ichal gi luor no. Ng'at motelo e county en gavana. Gavana nyaka mi luor. To en be nyaka oket lwasi maber mar miye luor kaluwore gi gima wuokie dhoge. Mjumbe kata ka gavana obiro e area mari, protocol en ni gavana ema koro duong'. Mano emomiyo ka president obiro, to ng'at marwako deputy president mondo mi orwak gavana, king'iyo kata national celebrations, en gavana. Ka wan Nairobi ka tibiro miyudo ka Sakaja luongo deputy president. Koro mjumbe ma area no nyalo wuoyo to rwako governor kata orwako deputy governor kopo ni entiere protocol. Koro kanyo ok wadwa dhiye mabor. Okay. Ng'at ma jatelo mar county ma en executive mar county en governor. To en bende gi decorum kaka owuotho gi kaka ochalo nyaka ochalie gi kom governor no. Ok inyal bedo governor ma wiye ogar ma pod in bende in chiel wiye ogar kaka iluongo no. Iwinja? Wiyi nyaka koro yuore kidwa ni wiyi ogar tiweyo kom governor asewacho kacha ni jo-army nyocha nokosonwa wang' ni gidhi gitim ang'o? Gimany jogi nikech waol gi ng'wech ma Migori mokinyi kokinyi. Magi ok gik monego bed ni wawuoye kae sama koro koth chwe ma dhano kome ni wawuoyo kaka ji nogore e liel. Wang'eyo ni wang' teko ema ichiemo godo e liel. Wang' teko bende mamiyo idonjo e rangach ma kata ng'ama ne ikia tichomo achoma kata tir. Ma kata in ichomo achoma ni ketna uru be pok iywak kata. Lakini wang' teko michiemo godo e liel ok e wang' teko mikowo godo ang'enge e liel. Nikech ing'e ni gigi nane liend Princess Julie, Mama Aida Odinga nowuoyo kapenjo ni to ma wabiro e liel to nitie yudhe moko moting'o ludhe mag gembe manyien to wabiro ywago Prince Alili Nyajogina. Mopenjo ni to ma be kitwa kaka joluo manokwayo jo siasa ni tone down. Nitiere kit siasa moro matimore e piny luo ka miyudo ka ng'ato ka ng'ato nigi joge ma ng'ato ka wuoyo tiwuone ng'ama jasiki cha ka wuoyo to en chal ka gima irogone e liel. Koro mae mamiyo kit jotelo ma wan go gi ok gidich gi gima iwinjo Odhiambo wacho cha. Mar empowering kijende gi. Nikech kijende gi ka gimiyo tich to kiny ok gibed gi wasumbini gi. Kit mentality ma wan go mar jotelo ma kaluo to bende e Kenya ka gi Afrika mangima thothgi ok gidwa ni gigol rawere gi e midhiero nikech kiny eka giyudo jok ma igone gi full tank mondo mi odhi omonj jomoko. To jatelo maber ma wiye liw onego bed ni sani nye wuoye wach koth chwe jowa komo nade. Migori ni ema nitiere wach Goldi ma ji thoyie pile. Mondo mi ging'i ni to strategies mage molosi ma jowa manyalo kunyo golnigi kunye. Migori ni ema nitiere wach niang' ma jopur niang' pok ochul nyaka sani. To jatelo man gi wiye kendo ng'ute oteno wiye dhi wuok kochiko jatelo machielo lweny. To sano to nitiere nyithindo ma pok odhi sikul e grade 10 ma gavana pok onyisowa ni en to adi ma nokonyo dhi. Iwinjo ka wacho moko mane osiepwa otho okonyo kacha. Sano pod ok ginyisowa ni to nyithindo ma pok odhi sikul gi Ikonyo nade? Ikonyo nade? Gin ging'iyo kama lweny nitie, kama ng'ato othoyie. Mae ema nyisi ni e siasa mar joma wigi omoko. Ma ok adwa dhiye matut nikech Erokamano. ok anyal bedo gi weche ma kind e weche ma kamagi to an be ok anyal mung'ogi. En ni Masara gochilo duto wigi omoko. Erokamano. Ka dakika achiel, ang'e ni nitiere chuny wach ma wabire. Wach ma Tononoka to kod Kitengela nyoro. Mano e chuny wach ma wabire.